Nero kamano kuom kitera Mugi TV ka buch jopiny chakore sani wendwa modhialo osedonjo e studio ma Kisumu to gi studio ma kaendi Fred Okang'o en jasiasa mar ODM ni kodwa ka erokamano ahinya kuom miyo sechegi. Erokamano. Ochieng Modi bende nitiere ka coordinator mar rowere Linda Mwananchi erokamano ahinya kuom miyo sechegi. Erokamano. E dala ma Kisumu Obungu Owich jatend bunge la Wananchi Kenya mangima nitiere kodwa kaendi. Obungu erokamano ahinya kuom miyo sechegi kawuono. Obungu wachaka ni kodi ni to chal mar uchumi ma Kenya kani sani inene nade to jotelo betiyo yo makare kosin gi ywak moro. Mokwongo kapok achako gimoro amora yiena mondo kaka jakedo ne ratiro mar oganda mondo achung' gi wakeini manie piny Kenya kae ni kaluwore kod tim mar njore manyo kelo nek mar nyako mapod tin miluongo ni Wandetu. Kendo adwa na kwedi okang' man malo kendo adwa nyiso police ni mondo gi speed up the rate of investigations mondo mi jogo manyotimo tim machalo gi mano mondo ketgi kama owinjore kodgi. Mar ariyo yiena mondo akaw thuolo makende mondo ago erokamano ne oganda Luo duto, jo Siaya, jo Homa Bay, jo Kisumu, jo Migori manyiewo kowuok oko e yo moro amora kinde mane dhano timo maandamano e Kenya ka moketho gik moko kaka oganda mamoko nye waneno koketho gik moko. Lony manitiere piny Luo en lony maber ahinya kendo adwa ni mondo mi apuo joluo duto te ni nitiere seche moko ma weche inyalo wach e mesa to dhano keth gik moko ni wang'o ndara, wang'o geche kendo ketho mwandu. Mapiyo piyo Trevor, yiena mondo awachi ni uchumi mar piny Kenya osedongore from 2007 to 2026 sama wantiere kani. E kinde mar 2007 uchumi mar piny Kenya ne en 36.7 billion US dollars. To kawantiere gi sani kwang'iye from 2026 to wasechope 147.2 billion. Mano nyiso ni okenge mathoth kabisa ma sirikal manitiere kinde loch masani ma President William Samoei Ruto oseketo in place osemiyo uchumi osedongore in terms of infrastructure mosebedo expanded across the country to gi service delivery ma osebedo kata expansion of different services in the country. Mano kang'iyo tawacho ni apart from challenges matindo mantiere but kawadok chien to wacho ni GDP mar piny Kenya sani en kama owinjore kendo sirikal mar Kenya osetemo kotelne gi President Ruto mosekete kama onego bedni obetie. Challenges nitie manyaka wachi high cost of living in terms of gik moko matindo ma jopiny tiyo godo e udi to gi weche mag fuel manyo oidho malo kaluwore gi lwenje manye nitiere pinje maoko ma wang'eyo ma ok en gima nitiere Kenya kama kende. But apart from that, most importantly, nitiere thuolo ma leaders wa moyieri magin members of parliament nigi ratiro nikech tijgi maduong' kabisa is to represent the interest of the people in the National Assembly. Therefore, amor gi proposals ma ochwal e od bura maduong' gi jabura ma iluongo ni Ndindi Nyoro ma wuok Kiaru. Mawacho ni moloyo wago koko wayanyre liete waluong press statements waluong press to wawacho kudo gik moko ma opogore kaka confusion ma wuok from Jubilee, confusion ma wuok from the DCP, but wawacho ni en kaka member of parliament ma represent Kiaru constituency okoni kaber to nego bedni wabed gi additional subsidy mar 5 billion kendo wawacho ni kaber to nego bedni reduce VAT by 8% mondo kendo wa make some VAT some product some products obed exempted from the VAT ka wase reduce by 8%. Omiyate mowacho ni proposals ma okelogo ana wuon kama ntie ni okan jalony weche mag uchumi but kaluwore gi the little research mane atimo kata masebedo katimo about kaka piny dongore awan gi paro ni kapono luonge mowinj pache to gi pach jo Kenya mamoko maliw to ji nyalo bedo gi dongruok to mapiyo piyo yiena mondo awach Trevor adwa kwayo CS mochung' ne weche mag pesa ni kinde ma wan godo sani endi nitiere a lot of confusion in the country. Therefore tich maduong' monego bene John Badi timo sani en choko oganda mar jo Kenya through a process mar public participation to wuothe 47 counties to bedo gi town hall meetings
to luongo different stakeholders to explain ne ji weche matach on finance bill madwa biro sani 2026-2027 to explain ne ji kuma uchumi mar jo Kenya nitiere gi sani to explain ne ji challenges ma wantiere godo as a country to explain ne ji gimomiyo nengo mar mauta kata diesel oidho malo e piny Kenya nikech gimomiyo awacho mano nyocho awinjo kaka waziri kata minister mochung' ne weche mag stima wacho ne jo Kenya kaluwore gi the challenges montiere godo to John Mbadi bende no contradict kowacho ne jo Kenya ni sani onge change moro amora mabro bedo affected jo Kenya pod bro medo bedo gi nengo manyo med malo no nyaka another 1 month to toke no piyo ne waneno ka sirikal o make changes ma odwok nengo mar diesel piny to med nengo mar mafuta gi siling apar. Mano nyiso maber ni communication is a problem. Therefore, wagombo mondo jogo magin experts mantiere sirikal mar Kenya Kwanza, sirikal mar jo Kenya, matiyo ne President William Samoei Ruto, mondo gikony President by passing the right information to the people, by engaging the people on matters that are very tangible, ma touch jo piny directly, ma affect jo piny in terms of high cost of living, mondo jo Kenya obed gi yie gi geno ni sirikal mane gigone ombulu, to gi jotelo matiyo machamo msara kokalo kuom osuch gi kaka jo Kenya, gitiyo tich mowinjore, to moloyo wuothe rally koni gi koni to wacho weche ma samoro ok donji. Okay. Abu duogo iri kanyo bang' gin weche ma jo piny samoro ok dwani mondo winji. Okay, adhi duogo iri kanyo bang' dakika matin. Wawinjo ni Ochieng' Modi neno ni chal mar Kenya chalo nade sani. Kata kok uchumi kende, uchumi binyalo mulo, lakini Kenya chalo nade sani kaka rawera. Erokamano ahinya Trevor. Gi joneno ma joramo gi tuto. Mokwongo an kaka Modi aneno ni chal mar Kenya sani weche ok ber. In terms of uchumi, dhano complain mang'eny, dhano yuagre mang'eny. Mokwongo gik ma jatend piny ma William Ruto nowacho ndalo mane otimo campaign 2022, gik mano promises mano wacho no bro timo. Mokwongo kaka kijana mar rawera kan kamae, nowacho no bro miyo yudhe tich. Yudhe mano wacho no bro miyo yudhe tich ma bro dhi up close to 4 million jobs per year. Mano pok waneno. Pod waneno ka pod rawere mang'eny pod nitiere ndara oko kae, ji pod ng'anyo oko kae kamanyo yore mag tije. Nowacho mawuon ni en owuon bro set aside billions of money. In fact, nowacho no bro set aside 100 billion just to help youth fund weche mag konyo yawere mag tich. Mago pok waneno. Kidhie weche moko kata mana mag health sector, Trevor pod weche ok ber makata wuon chairman mar health e bunge James Nyikal men mjumbe mar Owich Owich wacho no Nyikal wono is on record ka wacho maber ni SHA ok ti. Kidhie weche moko kata mana police brutality, Trevor kata nyocha mande ni ji nonyocho dhi e ng'anyo magi lando maber ni wadhi e ng'anyo magi chiwo notice which is a part of the article 37 of the constitution. Pod wadhi kanyo to pod ji dhi ng'anyo to pod imako jomoko pod odhi moneg mogo bunde. In short, gima temo wacho ni yani chal mar Kenya ok ber. Gik mane Rais Ruto nowacho no bro timo ne jo Kenya ok otimo. Ng'eny odhi mana medo promise after promise after promise to timo bedo matin moloyo. Koro wana ka wacho kuma wacho kaka an Modi ka ni yani Ruto ber ka medo mondo teme tije. Jotend migawo mano wacho mano miyo kata kaka joluo girigo mano chiwo experts mano wacho on our side. They have not done anything on my side. For example, jatend migawo mar stima Kaluowa Opio Wanda has not done anything much. Anan would seme thurwa pod onge stima. Imbe kidhi nyakach dalau stima pod onge. Koro kata koro wach ni koro wachiwo experts mondo koro bie sirikal mondo kony. Ang'o motimore? Kiduogo kata wach jatend migawo mar omenda mar Opio mar John Mbadi. John Mbadi en jatend migawo mar omenda. Chak iduogo Sama Tandi. En chairman mar budgeting committee. Ndalo moko manyicho wadhi e maandamano Trevor, ng'eny joluo manotho. Ang'o mosemonogi kaka for example koro Sama Tandi to gi John Mbadi mondo gibed kumoro achiel mondo gi set aside kata funds mondo gi compensate jowa manotho jowa ng'eny ma joluo manotho ndalo mar maandamano. Koro gi in broad and just to finish it and to cut it short, Kenya weche ok ber. Weche ok mane ka kinene. Kanena kanene. Okang'o Kenya chalo nade? Erokamano. Aduoko erokamano. Mokwongo Ombija. Wadwa kwedo tim mar jonjore
mano wang'o miyo miluongo ni Mudhoni Ondeto gi acid ni nikech en ogoro tatu e kore ka mar Ruto. Mano political intolerance ma ok odwa neno, kendo wakwayo polise gi joma timo investigation mondo omak ondhi jogo otergi e court mondo wachno kik timre kendo. En awe marach mama janotho. Namba 2 Ombija ni neno ka ne ntiere maandamano mar fuel nodhi malo, mano gima dieri. To kane jo mitokni jo transport sector okelo maandamano, to maandamano ne jonjore odhi. Osiepna ni wacho ni Article 37 ng'eni ji misread, ji misinterpret. Article 37 oyieni dhi e ndara ka ok iting'o silaha moro amora, tidhi gi peace, itero petition authority tido kodi. To ni neno Ombija, mtoka no wang' Thika Road, ni neno supermarket no wang' Naivasha, ni neno retail shop moro no kwal Kiambu, to jomoko be noting'o pala, ni neno Machakos kucho, police no mabunde. Mano maandamano mane? To aduoko nero kamano jowa Migori, Kisumo, Homa Bay, to gi kuonde mamoko ma Nyanza, Siaya. Onge maandamano mano timore. Wan wacho ni maandamano ok wadwar. Wasedhi e maandamano mang'eny, jowa osetho, kendo maandamano moro amora ma jowa idhi nege waonge. To ok ni ok wahinyre, ok ni ting' ni ok turwa. Wan joka nyanam ting' ni turwa maingo jomoko. Wan gi mtokni e ndara, ting' turowa. Wan wachulo osuru, ting' turowa. Wan waore nikech wang'eyo ni loso weche mar dialogue ber moingo dhi e ndara tinegi to onge gima dhi timore. Ombija, ipenja ni to wang'iyo piny ni nade, to chal nade? Ang'eyo ni jowa chandore. Osigo pek Ombija, to ka fuel omedore, to fuel komedore, tieni mkati dhi medore, sukari dhi medore, mogo dhi medore, nikech fuel emitiyogo e loso gigi te. Mano gima wang'eyo. Emomiyo party leader mamarwa Oburu Oginga nowacho ni waore uru, wan gi ji kacha, wadwa wuok kodgi to gi wajumbe mondo wang'e ni ere kaka wanyalo duoko nengo ngima piny kochakore gi wach mafuta to gi mamoko. Ni neno kamano osetimore. Ombija, an kipenja malong'o tanyisi ni wan kamarach to wanyalo loso wechegi. Wan kamarach nikech sani kane mafuta medi mar diesel ma mtokni ringogo, oregogo, pong'regogo, to gik mamoko tiyogo, to ne tulo wuok joko dhi e ndara. To sirikal, osiepna ne wacho Wandai minister mar energy, noromo gi jokanyono, tineno bang' seche 48 oseduok mafuta mar diesel gi siling' 10. Ok ni mane moromo, lakini ting' no oduok piny matin. Mano notimore. Otimore koso otimore? Otimore. Namba 2, to ji wacho ni mafuta ni jo Kenya momedo. Ng'amo ng'eyo gimiluongo ni geopolitics, siasa mag pinje maoko, kani ng'iyo lweny man kind Iran to gi USA to gi Israel, nitie gimiluongo ni Strait of Hormuz, kuma mafuta 20% kalecha. Ka kanyo odin, to nengo mafuta dhi malo. Sama joma ni US sani barrel ging'iewo ging'iewo mafuta $4.5. Mano chiegni $600. To ging'iewo pinje mamoko mafuta pod ni malo. To Kenya ka mafuta be ni malo. To wacho ni ere kaka wanyalo duoko nengo mafuta piny. Namba 1, ayie gima osiepna mag Kisumu no wacho. Jo abunge mane watere bunge nigi ratiro mar legislation to gi loso policy. Ginyalo ng'iyo ni to kane waseduoke from petroleum products 16% to 8%, bedo waduoke piny ahinya mondo wang'i wechego. Namba 2, fuel reserve Kenya ongego. Watiyo gi commercial reserve. Fuel reserve makoger Mombasa. To koro sama koro tungno wuok e pinje maoko makelo mafuta, to wan gi reserve wa. Sani ng'eni ber Ombija, pare ni mafuta ni malo, to kidhi e petrol te yude.
nitiere pinje mafuta ni malo to onge. Koro mano nyaka mi sirikal ng'uono makende wacho ni gitemo to ginyalo temo ahinya. Namba 2, osiepno ne wacho gimoro nikech koro wacho gima kaka Kenya chal. Jowa notho. Emomiyo wan maandamano ne ok wadhiye. Ang'e ni un jo Linda nani uero maandamano. Wan onge ng'ama dhi maandamano nikech jowa osetho. Ombijani ng'eyo ni ane panel mar victim compensation. Aseneno gigi kendo ang'eyo pesa noseket tenge bilion 2. Parliament osiepna noseketo bilion 2 midhi chulgo joma nohinyore maandamano te, joma ne jogi otho te. Pesa ni oseketi kendo parliament osekadho. Namba 2, kik wachak waket pesa ni ichulogo joma notho ni odhi e maandamano. Ok en gima ber. Pesa no wanyalo kawo watiyo gi weche mamoko. Wamiyo go rowere tich, wamiyo go koro kudwani mondo rowere oyud tich, ae maandamano jo Linda wananchi. Maandamano no ae. Police kugo kidi to maandamano biro kelo tho. Ombija gima timore kendo en ni chal mar Kenya budget wan go. Awinjo ko Obungu wacho ni public participation. Sama wuoyi sani ni aya Nairobi University. Minister mar weche pesa John Badinyang ni Nairobi University kacha lero ne oganda Kenya kaka weche dhi finance bill miriambo to gadieri makende. Adieri makende en ni finance bill ma 2026 ni onge gimomedo. Ji wacho ni okelo sure mkate, okelo kiango onge. Mago bedo zero rated te. Koro kik wawuond jowa. Kendo adwani mondo ji osom finance bill. To nitiere kuonde moko mong'ikni mabunge nyalo dhi amed. Emomiyo koro dhi e public participation. Koro jowa ma jolinda wananchi osiepna. Dhi ure public participation. Nina kama nwadhi kacha. Mondo mi unon gigi ung'e gima dhi mbele. Koro kuya kuchu, tuya kutegno. Un gi weche maber, tundiko memorandum titero kacha wacho duokuru kama. To ka ok indiko mano, to gino ok natim. Mara mogik Obija. Kenya siasa ok ber. Siasa ok ber nikech koro wasedonje siasa mara yanyo. Joma mini yanyo. Na neno ka gavana mosiepna maluoro Masiaya. Orengo Nyatieng. Owuok oko koro kidhore lunyore gi gavana mamara madala ma Nyasuna wa Nyawang'aya. En wach mane ma koro miyo idhaogo. Miyo ma ok okinyi, miyo matiyo mana tije motelo ne mana ODM, en wacho mana weche ne to mana siasa ne, tidhi e dala ne, tidhi yanyo. Tiyanye gi weche mag sexist. Weche mag ma kata nyithindo ok onego winji. Mano wach manade. To chik to wacho ni ka in governor, in a state officer, tirni kaki ting'ori, kaki wuoyo, kaki wuotho, kaki nindo, kaki chiemo, nyaka mi luor ofisino. To mano gima orengo ok otimo. Koro siasa wa makinano ka luo, to siasa to be ok berna. Nyaka koro wamire luor wan wawegi, mondo jomoko luorwa. To mogik rowere matindo. Rowere na neno ka guns owuok oko mbije. Nikech ipenja koro kaka Kenya chalo. Guns mitiyo gi jo siasa, jo gunegi titiyogo ni gitero jo siasa wuoth. Koro ka gise ikacha to koro ni ka ja siasa wuoyo ni to gigo koko ni koro ni mondo ji pinyone ni kodi. Guns gi nyaka koro wawech mar gun. Jo Kanyanam wae weche gunism. Gunism ni miyo ji chayowa. Nikech ka koro un gi guns iluwo ja siasa ni koro ni gun ni to kowuok kanyo to mise 1,000 ni koro mane mor. Ok bi konyi. Wadwani mondo wang'i weche manyalo miyo jorowere gi tich mondo gia e gunism. Emomiyo sirikal mar William Ruto ni temo gi jo broad base mondo ere kaka rowere nyaka mi tich. Ere kaka rowere inyalo geng' gi weche mag cultural practice mag nyasore gang'ogi. Ere kaka rowere inyalo kel together mondo mi gikony Kenya nikech gin gi teko gi paro maliw. Mano nyaka watim. Koro siasa kang'iyo, siasa rach, uchumi rach, gimoro amora rach. To konyiso ni koro ni nyaka koro wawuog oko. Wabedo ma e line kacha, twariwore, riwruokwa e tekowa jo Kanyanam. Obungu Owich we chaka duoga ne kendo Kisumu kanyo. Ing'eni Okang'o kuma Okang'o dhiye ne mambe nadwa dhiye wach mar siasa koro nikech wanono chal mar Kenya. Seng'eyo wach mar uchumi koro wadonje siasa kaendi. Okang'o yie ni gigo richo te weche rach sani. In kaka bunge la wananchi Kenya ngima. Uneno ka weche mag siasa gi dhi nade, mano penjo mokwongo. To mar ariyo, awinjo kigone jo Kisumu erokamano ni ok giwuok e ng'anyo. Unogogogi ema nuwuok e ng'anyo ka weche tek nikech wacho ni mane dhok ma sirikal winjo. Ang'o ma koro opogore sani Obungu? Ago erokamano Trevor, kendo ipenjo ma liw
kabisa. Yena mondo awachi ni kaka jakedo ne ratiro mar oganda. Aparo ni platform ma wayudo kawuono ni en mar loso kod jo Kenya. Kendo wanyis jo Kenya adiera kuma Kenya wuoke gi kuma Kenya nitie gi kama Kenya onego bene dhie. Mane momiyo ayiera go Okang'o ni nitiere kuonde ma wane gi weaknesses as a country kata challenges, but ok wanyalo wang'o pinywa nikech nitiere kuonde ma gik moko ok dhie makare. Gima duong' malich kabisa, responsibility lies with us as citizens of this Republic of Kenya mondo wa keep our country, because in the event ni wawango pinywa, then we will not have another country. Kenya can get to a banana republic kata piny maonge chik, but Kenya is a country with a progressive laws. Wan gi piny manigi chike mabeyo moingo pinje duto te e East Africa ka. Kidhi dalawa ma Uganda ka, ineno kaka gik moko chalo. Pod gin joma nitiere chien, gin joma nitiere, pod gigoyo politics ma chien machon. Kidhi e dala ma Tanzania the same. Yudo ka Kenya waka, wan gi ratiro kaka jopiny mar wacho pachwa kendo wawuoyo maliw kaluwore gik matimore. Yena mondo apar ne owadwa maseme, ma wuok Seme, an be an wuod Seme, to an tagoyo siasa na Kisumu. Nyikal to en mbunge na kaka nowacho kata mbunge wa kode. Yena mondo apar ne gimoro. Ni anabro chiwo credit where it's due. Oka biro ka mondo mi aland apak ja siasa mora mora. But abiro ka mondo awachi ni kama ng'ato timo godo maber to wabro ting'e malo. Mokwongo, atandi kaka jakom mar budget. To gi John Mbadi kaka minister mochung' ne weche mag pesa. Yiena mondo agone giro kamano kuom approving pesa ma idhi tim godo compensation ne jogo manohinyore kinde mag ng'anyo. Ana wuon kaka achiel kuom jogo manochung' ne ng'anyo e piny Kenya e weche mag sufuria movement. Ago erokamano ne sirikal, to moloyo ago erokamano ne moluor kata mosedhi e yweyo, moluor Raila Amolo Odinga. Baba, Nyasaye oket chunye kamokwe kuom gorruok matek ne japiny, gorruok matek ne jo Kenya, kendo keto chike motegno manyalo konyo mondo mi jopiny manohinyore ogone gi mos. Pesa ni ok en pesa mar chulo ng'ato. Ngima dhano ok nyal chul kata gi $1,000,000 kata $2,000,000. Pesa ni en pesa mar goyo mos ne jogo manohinyore kinde ng'anyo. Trevor kata an mantie ka ni wan achiel kuom jogo manohinyore kinde mag ng'anyo, kendo jo Kenya ng'eyo kaka ne watime. Barana dwa na wach maduong' kabisa ni gima wang'eyo ni nitie sani momiyo pesa pok ochul jopiny. Wang'eyo ni chik mar kako nego bene chulo pesa nitiere gi jo Kenya Human Rights Commission emane noket gino kaluwore gi chike mane kata challenges manoter before the court manowacho ni gino koro nyaka luwe maber gi jo Human Rights mogole moduoke kanyo. Ka wanyalo paro ni jatelo manochung' ne the Law Society of Kenya nochuno mowuok e komiti mane ntiere kane wacho ni gine mane dhi chiwo pesa ne jopiny. Omiyo adier nyaka wawachi jo Kenya Human Rights Commission pod nyocha choko the evidence kata details mag joko manohinyore te mondo misami chulo pesa tichulo kata i compensate jogo manohinyore, ok compensate jo mobiro gi records masani. Mano en information madwa na chiwo mapiyo piyo. Tadwa na chaka wach kendo ni e wach mar maandamano kata wan kaka ne watime Kisumo ka. Gimomiyo adwa agwero kamano ne jo Kisumo, jo Siaya, Homa Bay gi Migori. En ni ok agone gi erokamano nikech nok gi exercise a constitutional right mar wuok oko mondo gidhi e ng'anyo, nikech mano to en gima chik opuodho. Article 37 wuoye maber ni kidwa dhi e ng'anyo to mokwongo indiko notice, notify the police ni chieng' ma kama wabiro wuotho to wabiro chako wuotho gi kama kama, mae kama wabiro luwo. Jotendwa mabiro telonwa en ng'ane gi ng'ane, to wabiro chopo kama wadhi present our petition ka police kata office mar EACC kata office mora mora kata mar IBC kata office mora mora ma sirikal mar Kenya opuodho. Omiyo maandamano manyitimo nyoro mag wek geche, jo Kisumo notime maber. Mokwongo geche wage ma Kisumo waka nyocho chunge bus park, nyocha ne gi ng'anyo ok ochuno ni nyaka uting' oboke ndara. Ng'anyo nyiso ni chungo gari koro ok ting' jogo madhi wuoth, gari ok ringe ndara. Mano kende kelo effect maduong' ne sirikal nikech oduoko uchumi chien, nikech nweng'o mane nyalo chopo odiochieng' ma kawuono no koro ok ochopi nikech sirikal ok ouso fuel kata jogo ma uso fuel ok ouso fuel. A lot of businesses ok otimore nikech koro geche ochung'. Mano kende en ng'anyo in a different meaning, en demonstration inyalo kata wuok tibete chuny ndara chakre gokinyi nyaka godhiambo. Mano en demonstration. But kane joweg geche
nowacho ni gidhi e ng'anyo kaka Matatu Operators Association ma jo Kisumu notimo to kuonde mamoko be notimo. Ang'o momiyo kidhi Central, kidhi Nairobi, kidhi Ukambani kamiluongo ni Makueni, to iyudo ni koro kuche kata oganda wa mawuok e dhot machielo mar okuche, I'm sorry to use that language, gi wuok kendo gidhi wang'o nyaka geche kata ndara migero masani mar Rironi, igolo nyaka geche mag contractors matiyo magero ndara mar jo Kenya mitiyo go osuru mar jopiny tiketho. Mano ok en ng'anyo. Mago gin jogo madwa duoko uchumi mar Kenya chien. Mago gin jonjore kendo jokuoge madwa ketho gik moko kendo giketho ratiro mane jo Kenya osegore ne mokete katiba monego bed ni miyo protection. Adwa gwero kamano ne police. Ne police kinde duto madhano ni gi ng'anyo. Tich magitimo maduong' kabisa is to protect the rights and properties of the people. Okay. Therefore, in the event ni japiny kata janjore obiro gi tim marach kadwa ketho mwandu mar japiny, police ni kacha mar make sure ni ng'atno motimo magalagala imake tikete kama owinjore kode kendo iluwo kode chik. Omiyo jogo mano maki agwero komane police kuom mako ji, mano maki tok nego ji, but mako jo mano maki kendo luwo godo chik mowinjore. Okay. Yena monta chaka wachi ni the political intolerance in this country, Trevor, en gima nyaka wa control. Kama wuoyo kodi ni I'm a politician kenda chung MCA makondele. Wadwaro ni siasa mwadhi go in 2027 obed issue based politics. Ka chung kacha to for example Trevor chung kacha kata Okang'o chung kacha. Okang'o chung to wacho ne jopiny ni an adhi konyo e yore mag somo koluwore kama. For example an kaka MCA tije na gin adek: representation, legislation gi oversight. Ka wuoyo gi jopiny takono gi ni in terms of representation abiro wuotho e dhoudi ka dhoudi kata e unit ka unit tachoko pach jopiny in terms of orders and priorities of gik magidwaro tadhi tero before the county assembly mo articulate gi to gibedo approved in the floor of the house, then watero gi ne the governor ma is the head of the implementation. Therefore jotelo duto kama gintie, let us do politics which is mature, politics of issues based, politics ok miyanye ji. Omiyo seche ma wakwedo rengo to wakwedo bende jowa manitiere magin wakeini kata manie party wa mar ODM kaka mbunge mbunge milongo ni Lilian Gogo, mbunge osebedo kotiyo gi languages maricho. Omiyo an kaka jakedo mar ratiro mar oganda, antija is to say white when it is white, black when it is black. Nikech mane gimo wache bunge. Omiyo wadwa ni leaders te, jolinda mwananchi, jolinda ground kata jo ODM, jogo machungi independent, jite obed gi platform marom, jiowe wacho weche mag nyalo kelo wang'o piny kata nyalo kelo akwede kata kelo gorwok. Jiowerre jogo siasa mar kwe. E wach mar SHA Trevor. E wach mar SHA osebedo gi challenges kendo wayie. Kendo en gima osebedo accepted gi sirikal. Wang'eyo maber no luga ma ochung' ne weche mag medical. Owacho maber ni challenges nitie, but there is work in progress. Kawuono nitiere yengo kata bero minyalo timie osiptandewa referral kata mano osiptandewa man piny kuonde gigi kaluwore gi weche mag SHA. Unlike chon kani thiedho ji gi NHIF. Omiyo SHA nyaka wa support kendo jowa nyaka register SHA mondo wa support the initiative and programs mag sirikal mondo sirikal be develop kaka ginyalo work out on gini ka gitieko. On youth empowerment. Adwa gwero kamane sirikal e wach mar nyota. Wagwero kamane sirikal e wach mar recruitment e weche mag jopuonj. Jopuonj bende gin yudhe, omiyo dongruok kanitie to wapako kuonde ma dongruok onge to wawacho ne kanyo ok timre. Omiyo wabro chung kwa support to wabro chung to wakwedo. Adhi duogo iri bang' dakika matin. Wawinjo ni Ochieng modi wacho nang'e weche mosewachi gi. Winjo ka Okang'o duoki to Obungu Owich bedo duoki. Erokamano Trevor. Gigoyo ndi but ni sawa. Penyo man godo ni yani kuom Okang'o to gi wuod thurwa ma Obungu. Okang'o to gi owadwa wuod thurwa ma Obungu ni wagogo koko ndi ndalo maandamano, but penyo man godo en yani Trevor, ochuno ni nyaka koro gik moko dhi nyaka dhi maandamano ma dhi endara ka government kawo corrective measures. If it has to happen so manyiso ni serikal ma wan godo ni yani o lose touch gi wananchi. Okay, gima wananchi dwaro, serikal ok winj wananchi. Emomiyo gikia ni gima kama dhi hinyowa. Ko gito nyaka koro ji wuogi ma ji dhi endara ma ji dhi ng'anyo eka koro gi wuok oko timo corrective measures.
That is why to appoint Sirikal, my President Ruto, my jatelo mar Kenya, okia gima timre gi wananchi to the point, owinjo ka jogi miyowa notice from Friday. Magi koro jotend traveling in the matatu sector, matatu owners gi. Jogi miyowa notice from as early as Friday. Nyiso maber ni gidhi ng'anyo. To President en kata koro mondo koro bed piny mondo los wach ni, pod okawo ndege wuok oko mar Kenya. Winjo mano Trevor. Koro, mano nyisi the kind of person that Mohan Godo Kenya Kainiani, he does not care about what happens. Because if he cared what happens, jogi gima giwacho, gima Okang'o wacho, to gi Obungu wacho, all of them gima magi wacha chere niani. So far, so good. 2 years down the line, ever since Omiwa experts, onge mosa timre ma correct. Awacho wach shakae, wacho ni gimbe giye ni shani gishida. Wach mar ginene, wach mar fuel ni. Magi maruto kane campaign 2022. Kino no wuo godo ok entiere wigeche. Ko wacho maber ni anyi, openje ni ang'o miyo Kenya fuel wani malo kata Uganda. Winjo mano. So sani right now en ogoro gole from 142 mane entiere cha, 135 mane entiere cha okele nyaka 242. Winjo mano Trevor. Koro kidhi weche moko gitere, they are all accepting one thing ni ani serikal mar William Ruto ni onge gima timo. And if it is doing something, it has done minimal. Koro Okang'o wacho wach mar youth employment ni. So far adone mondo duoka kendo owacho eno wuon kanye ni ani ni timore. Ang'o mose timre matiang' wakwan e youth employment kai. Inyo mano. Ero Okang'o wacho maber ni wach mar compensation, it is in the process. None of these things magi wacho so far, in all of them Okang'o kai to gi Obungu, there's none that they can say that has come to 100% or 90% completion. All of them, and it is in the process, it is in the process. At least you want a situation whereby Trevor, at least, Rais no wacho to setimo. Go give it a watch mara Orengo. Apenje ni ani Trevor, in interior ya siasa, ngani bentire sa wate wantire siasa. Tijo mose yenyo molo team jogo, ka yanyo Orengo. Gise yanyo Orengo moloyo. In fact, kanyocha gidhi nyaka siama ganyo Orengo. Koro Orengo dhi mana dichiel, mana kene dichiel wi Gladys Wanga, koro kila ng'ato wuok oko. Ka yanyi nitie matimre, jo Linda Ground. Sani koro negi dok ni koro gin jo ODM or whatever name they call themselves. Ka gintiere jo ma osebedo ka yenyo, kendo luongo ji nyinge. Gin jogo. Gisi nyaka luongo Orengo Jakong'o, ng'at mera, and all man of names. Koro gin Orengo wuoyo mana dichiel. Koro kila ng'ato sani koro wuok, they have mobilized people, koro gitimo press conferences, koro gidwaro ni koro they respond. And if there's a matter of goonism, makoro Fredo wacho kaini, there's no people that use hired goons than jogi. Any meeting magi dhiega, gi hire ji. Wanaka linda mwananchi, that is why we never even see us in uniforms. Any people come out organically. Ji wuok mana oko ni one give next weekend one give meeting Machakos. Ji wuok oko. To gin every time makumoro mara magidhie. Nyocha untire Nyakach. Jite opongo mana kamae. Kata mbera nokeo Nyakach Trevor. Ndire kata neche na moko nyocha omi pesa mondo bikanyo. So if there's a matter of hiring of goons, wuok kuom jogi. Anything ma jogi wacho Trevor, king'iyo maber, gina wuon magitimo. To kibire wach Ruto kaen. There's a lot of things Maruto wuon is not doing. Jobs go. Poko timogi. Baba, police brutality, weri kata gimo timre manyojo timre wuok tichno. Osebedo ka timre, jadimo osebedo kidnapped. Osebedo abducted, mang'eny. Winyo mano Trevor. So all these things majogi wacho kae ni ani, there's none that they can come and substantiate ni timore. Maendeleo koro wacho maendeleo. One, kaka jo Kenya sani, jogi en sirikal makwelo. Anything matimre kwelo. Any budget magidwa timo mar any project magidwa timo kata ken project mar 2 billion, they go and add it obedo 4 billion. 4 billion ka magitimo kai Trevor ni en 4 billion magitime taire gino won gisedhi magise mire mshahara. Now because Kenya osebedo used ni wan ndara moko maricho ka example koro kidwa kada koro sondu miriu sondu kachacha koro kidwa go Nyamaroka idhi Nyabondo kidhi kata koro piny kuonde ilonga kani ngeni mano ndara mani lam sani. En lam, anyisi kamano, en lam. Dalo mana antiere kuch ok ne en lam. Sani to kore en lam, ematemo nyisi no. Because matemo nyisi ni en lam moro mokete, okere lam ma substandard. Uja baba, miye 2-3 years. Baba, anyisi ni dogo ma. Anige mano gwengane. Don't ambe en kane. Uja baba, en kane. En substandard. En ober sani gi miye 2 years. Ili koro ili ni tu igari kata potolo ngezani. I mean example we don't always happen. 2-3 years to come. Kenengi Morocco no mose bedo marat keno. So we go on with the process every time
iloso. No, because that's always the case. You jogi, any mana gimoro magitimo mag looting, but there's no project magibro timo ni koro ma project moro mwatimo is nice. There's no problem that will ever get in it. Okay. Okang'o kakoro watieko sa koro rach. Iwinjo Mbija. Ing'eni Ochieng modi. Chal ni ok ong'e ni ya kuma wachono. Koro Donganyize mabeni no lam oyom kendo dhi nywe. Koro modi dhi ga dala modi dala. Namba 2. Obungu Owich wacho gimoro maber. Iwacho ing'eni wachi rowere manoe oinyore. An nane mandamano mar cost of living gi Raila Odinga 2023. Jowa notho. Kane Owich ni otere court ma Kerugoya nowacho ni role mar loso framework mar chudo otim gi Kenya National Commission on Human Rights. To tich mar chudo otim gi administrative gi panel makoro mawantie. Wachno nosekalo Kenya National Commission on Human Rights osetero report ne president. Chakre sani kadhi mbele ka wachno biro wuok maler ayanga kendo president biro kawo report ja to miyo panel. To panel biro luongo joka te manyigini kacha to nocho kenda kwa joka nyanam king'eyo ni ne ine mandamano in gi medical report in gi police abstract in gi gik manyiso ni inyori ni itero nyingi Kenya National Commission on Human Rights kata kane wiyo wil chikiti nekech gini nyaka koro chudi tok chuli nikech ni inyori nikech nango en pole onge ng'ama nyalo chulo ngima to wang'iyo ni mondo mi Kenya ohil mondo nyuono bedi ji oriwre to mano sirikal oseyie ni makosa no otimore to ok ne timre kendo koro mondo mi wakwe wachni nyaka koro wang'i ni jok mano hinyore gi nyithindgi dhi skul nango sirikal keto gi nango to linda wananchi dwaro ni mondo wadok kacha gidwa dhi ndara nawinjo ka jotelo wacho ni dhi ndara mondo kik chudu kendo wakwero gi ni ng'o. Namba 2 Obungu wacho Osiprane wacho ni nitie kwelo e sirikal. Kwelo mantie sirikal kadi poni nitie kwelo mora mora Auditor General golo report cha wajumbe en gi mjumbe ne kon mjumbe ni o take action e audit report mitero bang dweche auchiel cha to within dweche adek member of parliament ng'iyo wachono be mbunge ni ose wacho gimoro amora kosini go bana ko TV ka to mbunge ni to wacho bana tiala la TV. Namba 2 Ombija wang'eyo malong'o ni sama wantie ni wan kumarach wan ok wacho ni orengo ni en motimo marach kende ng'ata jatelo moro amora moyier kata ok oyier madwa bedo jatelo makata jatelo onge tiende yanyo nyawadu onge tiende luoko gi wuotho gi guns. Wan jo ODM ok wadwar wach mane linda wananchi kia linda ground magonge wan gi gima tilo ni ODM mawacho ni tuko tayari wan waikore sate waikore ne kao power waikore ne konyo jowa waikore ne tero dongruok e gwengewa mane gima watimo modi to wan wawacho ni sama wantiere ni William Ruto ene president to in kiwacho ni onge gima William Ruto osetimo to ndara madhi dala uto go lam iwacho ni iwacho ni William Ruto onge gima otimo to rowere kano ket advertisement mondo idhi apply wach nyota tini go koko igo tiala TV to koriko nyinango wakwayo jowa ka wacho wuok to walur wach ni tir mondo mi wakonyre atandi mi wacho ni chia mar budget ang'o ma mon wadhi ratandi to nyisa atandi kaka chia mar budget ere kaka jowa dhi konyre atandi osebedo ka wuotho timo public participation romo gi jowere to ino kidwa romo gi atandi ine wananchi kar mondo bi e ODM kuma konyruok nitie lemo konyo rowere idhi kuma joma goyo koko nitie modi ana kwai tarik 31 wadonjo Kisumu wanontie Machakos arwaki Kisumu kacha to wadwaro ni mondo jowa tete biuru Kisumu mondo wawinjre uru wago twak mwagoyo ni ok en twak mar siasa en twak mar konyo wan kanye wachomo kanye to weche kumwadhi eno chal nade emomiyo awacho katieko Ombija Kenya nitiere kuma poknwa beti nikech sani jatelo mane wang'iyo go
mane konyowa. Obungu wacho ni no andamana gi Raila Odinga. Sandra Raila Odinga nowewa. To ka nowewa, to nowewa kamoro. To kumowewa no, ok ni koro waluokore kanyo to watuo kanyo. Nyaka koro wadhi mbele. Dhiwa mbele en niya, ere kaka rowere ma Kabondo Kasipul, Migori, Kaksingri, Sindo, kiani kure, idhi kony, to konyruok biro ne mana jogo man gi kanyo no. Ka ionge kanyo no marwa en ODM. Ema dhi kelo maendeleo. Ema dhi kone moni. Ae gine kiosk moko mag ndara ka. Iya supermarket. Chuo ka koro wuoth mana gi tuole ni tikao ka tiketo ka. Tikao ka tiketo ka. Koro ina ndara. Ai Obungu Owich daka chiel kende wach mogik daka chiel kende sakoro rach. Obungu nikech in mabor. Trevor meda obed dakika ari an gi weche moko madwani mondo akete wach pio kaka jakedo wach mokwongo. Yes. Wach mokwongo jaduong Trevor. Awacho kamae kaka Obungu Owich. We cannot apply the same method and expect different answers. Mano nyiso maber ni kane wang'anyo nyoro ok wanyala ng'anyo kawuono kendo kwa expect ni kaka gik moko nosebedo chien kocha kaka nyaka bedi. Nitie seche moko makoro wabedo very mature, very sober to wa address gik moko in a very different way. Marariyo, as a leader adwa kwayo leaders te, jogo moyier gi joma ok oyier. Let us not speak at each other, but let us speak to each other. Let us have a forum. We agree to we disagree. But gikone ma importantly, eni ng'at ka ng'ato nigi platform ne mar wacho dwache kata pache kaluwore gi katiba. Trevor yiena mondo awach kama kaka ja Kenya. An awuon amor gi President William Samoei Ruto nikech ei piny Luo for the first time. Nitiere nderni mathoth kabisa manoketi e budget ma pesa gi nodogo lal e sirikand Uhuru Muigai Kenyatta. Kawuono wan gi nderni migoyo lam Kisumu ka, Mamboleo Miwani, wantiere gi weche mathoth kabisa in terms of health. Health wan gi elevation mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral kawuono en level 6 kendo nitiere thieth motegno kanyo nikech pesa ma sirikal oketo. Kawuono wantiere gi project madhi mbele miluongo ni Kabonyo Aquaculture ma en a fish plant in Kabonyo. Gedo dhi mbele, magi gin gik manowachnwa to noko dhi mbele. Kawuono wantiere gi project ma sirikal timo mang'eny. Adwa congratulate PS Raymond Omolo e wach mar keto policies mabeyo e wach mar mondo village elders wa mosebedo ka thagore villages magitie ka gikonyo ruodhi mopogore opogore in the name of chiefs and assistant chiefs. Kawuono sirikal koro keto negi pesa magibiro yudo siling 3,000 dwe ka dwe kendo sirikal oketo chike motegno mabiro dhi mbele. Mano en gima onego bed ni wa support. E wach mar Nyota project ka vijande nyocha ne yudo pesa kendo gikonyore godo e different economic empowerment kata itero gi e financial training, ipuonjo gi kaka gidhi tiyo gi pesa. Mano en gima ber. Omiyo adwa na wach kamae. Yes. An adwa goyo kamano no wadwa manie Linda Mwananchi nikech en ratiro mare mar bedo e Linda Mwananchi. Tadwa wacho ni ja Linda Mwananchi to gi ja ODM wago siasa mamuol mane Raila Amolo Odinga puonjowa. Ka ok mor gi gima Jalinda Mwananchi wacho, wedhi rally mar Jalinda Mwananchi. To ka ok mor gi gima ja ODM wacho, wedhi rally mar ja ODM, wegi wach weche gi giwuogi gitieki gidhi dala. Same to Linda Mwananchi. An mogik kabisa. Governors and senators are derailing the projects and developments in the counties. Nikech governors gi senators gore. Omiyo adwa nyiso senators wa ni tich maduong' manoterogi e Senate is to pass allocations to county, is to oversight pesa mabire county. To governors be tiju maduong' kabisa is to implement on the projects e counties. Governors ok dwar ni gibed grilled kata gibed audited before the Senate ka auditor osegolo report mar pesa motigo magalagala. Omiyo wadwa wacho ni governor ka governor ma is not ready mondo mi oduok japiny kendo nyis jo Kenya kako tiyo gi pesa. Governor machalo kamano en governor ma jopiny onego demand ni ka tek to governor no maki mondo ter kamoro nikech osekwalo mwandu jopiny. Omiyo atieko kagoero kamano ne jo Kenya, agoero kamano jo Kisumo, to awacho ni karach to wabro wacho, to kaber to wabro puoyo.
President William Samoei Ruto osetiyo ne oganda luo moingo presidents te manosebede piny Kenya ka kochakore Kenyatta, wabiro e Moi mano wachonwa ni siasa mbaya, maisha mbaya, wadhi Uhuru Muigai, wadhi Kibaki, to hai Kibaki to wadhi Uhuru. Kawuono Ruto konyowa to ne ok wagone ombulu. Miana wacho ni President William Samoei Ruto raticha kako Obungu kama betene mokuongo kako Obungu gi chiega gi nyithinda gi joga go wetena totam en wadhi miyo erokamano Fredo Okang'o jasiasa ODM Obungu Owich bunge la mwananchi Kenya gi Ochieng Modi coordinator mar Rowere Linda mwananchi une muchako sakuru mayo wawang'wa wawe uru kanyo buch jopiny mano chal mar Kenya wabro go mbaka ni kendo juma mabiro an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach neno Ombija taya nyakwar buo kocha pesa walore kanyo erokamano waneno maber